Ogai mar jomin bura ochwalo milome ne doho mar dwaro mako apil ne kwedo ng'eto mar doho manyocha oweyo thuolo nyadendi Jackie Maribe e bura mar nek mar Monica Kimani. Jamin wach OJ Omondi olero ni ok girwako duoko mar burano kendo gidhi pedho ng'ur e doho. Tich adek juma mokalo, jayal bura Grace Nzioka nyocha ogolo ng'eto e wi burano kendo weyo thuolo Jackie Maribe ka Joseph Irungu to nyocha oyudi gi ketho mar nek. Masani koro rito kum mare ma idhi miye tarik 8 dwe manyien. Ogai mar riwruog Azimio la Umoja Raila